Nitiere mana jopuonjre maromo 1.2 mag grade 9 manego bed ni dhi e senior school. Adwaro mar mondo mi walosi transition mano mar junior to senior schools, wach mabende osebedo ka mako jonyuol gi kibaji. Aparo ni awange kintiere county ma Kisumu nyaka sani wang'e ni selection mago mag senior schools nego bed ni ringo chakre chien tarik 26 mano mar dwe mar abich ma wantiere ni nyaka chieng' tarik 15 mano mar dwe mar auchiel. Jonyuol jopuonjre osebedo koda penjo mathoth e kinde mabende koro nyiso gi ni selection mag schools gibiro bedo ka gioro skunde 12 to skunde 12 iwacho ni 9 kuomgi iwacho ni first choice 4 nego bed ni wuok iwacho ni skunde gi 9 donge to learners bende biro bedo ka yiero skunde iwacho ni first choice, second choice gi third choice 4. Aparo ni wang'ijnegi mar mondo mi jonyuol jopuonjre manoko bed gi ng'eyo. Erokamano Sharon. Ayie gi japuonj Olima kod nyawadwa man godo Kisumu kae jagoro David Obuon. Wan kaka union wan tijwa en ng'iyo gik ma timre e sekta mar puonjo, goyo koko mondo gik moko kikethre, chiwo suluhisho kata solutions, ok en mana goyo koko kende. To koko mar JSS nwachako goyo chon. Kata kapok Nancy Machara nwang'eyo ni dhi wuok. Sani dwe mar auchiel ni Nancy Machara nosewuok. To wachonwa ni pod odwaro pesa moko mar promote jopuonj gi mandiko jopuonj. To seche mowuok ni oweyowa e TAC, ka TAC nigi issues miluongo ni credibility. Nikech jood bura nokawo tijgi mar employment. Jood bura sani gombo kendo lap gi dhong ni wach mar promotions. Koro wane confusion kae. Wawacho ni TAC otim tijgi. To wan kaka union wabro bedo watchdog mar jopuonj kendo watchdog mar society. Transition ni, jok ma midwife transition ni en mana unions. Kane Ker William Samoei Arap Ruto nodonje telo, nochako task force mang'iyo reforms education kachakre nursery nyaka mbalariany. Reforms go ne onge union kata chiel. Emomiyo sani waneno ka mbalariany ma Nairobi nigi shida, nitie issues of funding, to transition kae nwan gi issues of curriculum, nwaneno ka syllabus nobedo reduced, subjects nobedo reduced. To kata kamano nitie gik moko wachiel ariyo. Waneno mana ka gima duong' ma gisebet ka gitime junior school kae en mana loko nyingi. Mara en junior secondary, mara en comprehensive school. Sani koro en junior school. What is in a name? E nyingi kende ok ti nyisi ni nitie gimoro matimre. Wanego walos structures mamiyo nyithindo gi kawuok kae to ng'eyo what is happening. The society, mano jonyuol, gi the public, ging'eyo gima nyathini gitimo. Ging'eyo ni syllabus osetiek, ging'eyo ni jopuonj mapuonjo gi are contented. Nikech seche ma wuoyo ni asewacho ni jopuonj sciences are not contented, ging'ur. To seche mgo wadhi yiero skunde. Skunde gi be awinjo mek senior secondary noselok nying gi. Ni koro onge national school. Sani koro onge extra county, onge sub county. Koro gibro migi nying as per the pathway magidhi yiero. To school ka school dhi bedo gi kata pathway 2 kata 3. To kata ka ulok nying ni ma ok national school, Maseno pod bedo gi Maseno. Alliance High School dhi bedo Alliance School. School manye mana koro mix. Koro jonyuol pod biro mana laro skunde madongo ka. Mane gilaro ga chon ndalo mane timo KCPE. Koro nyaka wahakikisha ni mibabi mane timre ga chon cha be wagolo. Research nyiso ni mibabi pod timre ka ng'ato dwaro transfer nyathine from one school to another. Kata sani to koro ka gibro wuok e klas 9, ka gidhi 10, ka gisetimo KJSEA, mabe wan gi uncertainty kidhi tim kata ibro time yo malong'o. Nikech en the first exam mapok notim e Kenya ka klas 9. En new syllabus. Klas 9 for a long time kata ndalo wa koloni ne en ga secondary school niluonge ni form 1. Koro seche ma nyithindo gi yiero pathway ni e sekta mar tugo kae, seche ko curriculum ne nitie ng'uru over the issue of age. Iyudo ka nyathi ma jahigni 16 ok oyiene tugo tuk junior school ni wacho ni onego bed nyathi ma hike ok okalo higni 15. Kochopo higni 15 gi dweche 2 ok onego bed ni tugo e junior school. To seche moko nyathini oseyiero pathway mar sports. To seche moko be kanosomo dala kata osomo e slums e town kae, no donje school koduong' kata higni 8 kata 7. Opogre ng'at mosomo e town mane donje school ga higni 3. Koro sirikal kokadho kuom migawo masomo nokelo age barrier ni ja klas 6 nyaka bed jahigni 12, ja klas 9 nyaka bed jahigni 15, ja secondary
kinja higni 18 and below ikinyalo tugo mpira. Wasegoyo koko ni age barrier ni onego bed increase by kata 3 years. Kokamano to gole nikech nitie reasons momiyo nyathi nyalo budho e primary kata e secondary. Negi kele ka giparo ni gidwaro golo gimiluongo ni machineries kata tools mane ng'eny ka. Then issue ma osiepa bono wecha be en issue ma kelo uncertainty. Issue ma komani koro gisebiro ni koro gidwaro cut. The government osika sika ni cutting funds. International Labour Organization pesa mosemi ok nyal mai. Japuonj ma Muhoroni nosemi hardship. Ok inyal wacho ni japuonj man Mandera cha korido mai hardship ni koro kwe osebiro. There is a reason gimomiyo nokel hardship Muhoroni. Then because of security the infrastructure. Insecurity ok inyal wacho ni sani kwe obiro nikech en gimoro man spontaneous. Onyalo wuok saa asaya. Saa asaya Jakalenjin nyalo wuok ni koro gore gi Jaluo. Kata Mandera kucha Al-Shabaab nyalo biro to monjo jorateng kata jo Kristo man kuro. Momiyo wawacho ni sani conversation ma wabedo godo e sector masomo ok en conversation makonyo. En conversation mamiyo japuonj bedo mochich, to japuonj bedo moluor, to japuonj bedo anxious. Magi gin conversations maduoko moral mar puonjo piny to miyo nyathi school ema dhi hinyre. Sani research nonyiso ni poverty levels e Kenya kae en 39.9%. Ng'eny jok mapuagi jok modhiergi gima nyalo konyogi en somo, to ka somo ni ema wache duo pie wadhi miyo poverty level dhi wuok e 39.9 kachopo kata 80 to 39.9% manie Kenya mangimani. A big percentage of otam malo maduong' mar poverty level no ong'enye Nyanza kae to ong'enye Kisumu kae jowa because of political reasons. Koro ka somo kae kwa wuoyo to wawuoyo motegno nikech wang'eyo ni mano emomiyo nyithiwa nyalo wuok e kuonde modhier to dhi malo. To sirikal through the migawo masomo nobiro gi gimoro miluongo ni transition, 100% transition and access to education. Nyathi ka nyathi nyaka bed gi access to education na class 1. Nyathi ka nyathi motieko class 8